Jod bura ma Kenya Kwanza Seugai marazimio la umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kumondo ganda we uso madhowath ma Mombasa odiochieng' achiel kende tok Odinga seo piny owacho ma Kenya Kwanza kuom bedo gi chenro piny madwaro keto dhowadhno e lwet joket mwandu mochung' kar kendgi. Jod bura ma Kiharu Ndini Nyoro kod Joseph Makilap ma Baringo North seo Odinga kuom mondo ganda jo Kenya ka giyango ni piny owacho kadho kuom jatend piny Kenya William Ruto osewuok kelela kendo yango ni dhowath ma Mombasa ok bi kete lwet ji giwegi ka kuom mano to gibiro manyo yore mag tiyo gi pinje moluoro Kenya mogeno kuom dhowadhno e bero tudruok to kod weche mag ohala. To make it very clear, and especially to the opposition, our government has no intention of privatizing Kenya ports. Sisi kama serikali yetu tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto ndio tumeweza kukarabati port na njia ya kurudisha biashara mingi pale Mombasa. Nia yetu sio ile inaibwa pale na watu ya opposition. Sisi tunataka port iendelee kuwa kama asset ya nchi ya Kenya, and there is no intention to privatize it.